Udluadek. Bataka Dr. Mark Matunga noka obuonjo owinjo kaka yawuot luogi go mbaka e wach mar sava. Dr. Mark Matunga ga intiere dala maduong' ma New York e piny America. Nyiswa ni to wachak gi wach mar ng'anyo. Kiseng'iyo kata kisebedo king'iyo kaka ng'anyo osebedo katimore kata e pinje maoko. Ang'o gini mowinjo bed ni samoro piny Kenya nyalo puonjore mondo samoro kit ng'anyo mo samoro wasenene pacho ka kaka obila tiyo gi kaka joma ng'anyo bende tiyo. Wanyalo kete yo ma samoro kel gimoro ma sirikal wacho ni wedeya kuwuok koni, jopiny bende wacho ni sirikal wedeya kuwuok koni. Erokamano Bati, awinjo mbaka ma otwere kabisa e kind Omulo kod Fred. Weche magiwacho gin weche makare kendo weche ma jopiny winjo bed ni ng'eyo kendo bedgo gi lony mamalo. Kaluwore gi wach ma timore korka weche mag ng'anyo e piny mangima kuonde duto, ng'anyo luwore ga gi gimomiyo ji ng'anyo. King'iyo piny Amerika e higni moko 2-3 manokalo, nineno kane dhano ng'anyo kaluwore gi tho mane jorotenge bet ka chalni tho e lwet polis. King'iyo wach Floyd, to korka ng'anyo no niyudo ka nitiere kuond moko ma polis telo ne jok ma dwani ong'anygo, gi luwo kod gi yore mowinjo gi lu ka en ng'anyo mamuol. To bende nineno maber, ma tado wachnu mana dieri, nineno maber ni kuond moko bende ng'anyo nobet ka ne liet matin ma gik moko bende no kethi kata mana piny Amerika. Nyocha kane Azimio chako weche mag ng'anyo, nineno South Africa ka bende ng'anyo notimore. Ng'anyo en garatiro mar jopiny. Gima timore ga ahinya en ni chuno ni nyaka ng'anyo no obed ng'anyo mamuol ma ok oketho gir ng'ato, nikech in gi ratiro kaka japiny mar mondo mi iwach pachi kaluwore gi kaka tend piny dhi mbele. Manyiso ni inyalo ng'anyo, inyalo kata mana dhi bedo e tie yath kamoro, ni beda ma kanyo ok iaye mondo mi sirikal owinji. Inyalo kata mana dhi tichung'e e rangach moro miwacho ni ka ni ma ranga sirikal, adwaro ni mondo sirikal owinj gima wacho, ma in beda kanyo ok ia. Kata ng'ato bende nyalo wacho ni an ok abi chiemo kuom ndalo 100 nyaka sirikal tim gimo. So ng'anyo nyalo biro e yore mopogore opogore. Gima duong' ahinya ma piny mangima kuonde te iwachoga ni ng'anyo no kik bed ng'anyo ma ketho ratiro mar ng'ama chielo ma ok ng'any. Ka in ng'ama chielo ma ok ng'any, to ng'anyo no kowinjo keth ratiro ni, to ng'anyo no bende kowinjo kel ni chandruok ni giri moro lal kata ngima bende lali. Mano e gima iwacho gi kizungu ni en a delicate balance, nikech mondo mi yud ni gimoro kokethore, kata mondo mi yud ni ratich ng'ama chielo kokethi, kata mondo mi yud ni, nikech kidwaro mondo mi seche moko ng'any mondo jo sirikal owinji, inyalo kwayi, nyalo chuni ni mondo mi bed kamoro ma inenie kata igoe koko. Migo koko no iketho ratich ng'ama chielo mok dwa winjo weche mag koko. Yes. So ng'anyo e piny mangima en gima timore, ma mano ok en gima wendo, ema ni yudo balance ni ng'anyo ni otimore ma gimoro ok okethore kata ratich ng'ama chielo ok otimore, ok okethi. Mano is the most delicate balance ma bende chando ji ahinya kata mana piny Amerika ka. Alright. Ng'anyo to en gima oyie kamoro amora mondo mi otimre. Dr. Mark Matunga, jopiny winjo wach mar sava, winjo ga Omulo wacho ni en ok odhi wacho ni sava en chuma, en file moro mokano nonro. Sava ni en ang'o? Sava ni okango gini dwaro ni mondo yaw sava ni ahinya, to Omulo gino nyono piny ni sava ok yaw, ni gin gionge sava. Kare sava en ang'o? Japiny dwa ng'eyo ni sava ni en ang'o? Adiera maduk en ni ka wadhi e ng'anyo ni wanyiso Ruto mondo yaw sava. Ruto onge gi sava monyalo dhi yaw. To sava en kaka iwinjo Fred ne wache cha, onyalo bedo achiel
kuom kompyuta maduong' ma kompyuta duto nyaka simbi dhi tudore gi server no ka gikawo wach mwaluongo ni information kawuok kanyo. Kompyuta duto bende tero wach e server. Anyalo miyi example. Server chal kaka nyailiel. En kompyuta maduong' moloyo kompyuta duto motudore kuome. Onyalo bedo ni en kompyuta manitiere e kor lwasi. Onyalo kata mana bedo Amerika ka. Kompyuta no nyalo bedo ni en Amerika ka. To kompyuta mamoko mamari kaka sani Nairobi, mar Fred ka en Ahero, mar ng'ama chielo ka ni South Africa, tudore gi kompyuta no e yor mbui kaluwore gi network e yor mbui. To kompyuta maduong' no en moting'o weche te. En ma kompyuta te kale. Kaka ineno sani koro ubet e studio kanyo no. Ki ioro SMS, ioro WhatsApp, kata ioro email, wakaw ni Fred dwa oro ne Omulo email. Ko oro email gi simbe ma en godo kanyo no, to mondo mi email no ochop ne Fred ko oro email gi kompyuta ma en godo kanyo kata gi simbe no, mondo mi email no ochop ne Omulo koni, email no nyaka dhi e kompyuta machielo maduong' miluongo ni server. Ma server no kuma bro ae kobiro email ginene kompyuta mar kata sime mar Omulo koni. Gima nyaka ji bende ng'e en ni mana kaka iwinjono wach mbele kanyo no, nyalo bedo ni server ni en kompyuta maduong' mobedo ka IBC, office jo IBC, ma kompyuta duto itiyo godo e weche mag yiero ne tudore kod server no, kod kompyuta no, e koro ka ogolo wach to omiyo jopiny kaeto jopiny somo. Kompyuta moro nyalo bedo ni Mandera ginene yiero ma Mandera, kompyuta machielo nyalo bedo ni Mbita, kompyuta machielo, sime machielo ng'ato nyalo bedo ni kata tablet machielo ng'ato nyalo bedo ni Mombasa. To kompyuta te nyaka tudre gi kompyuta achiel maduong' moketi ka IBC. Onyalo bedo ni en kompyuta mobedo kanyo, kata en kompyuta ma obedo e piny machielo, manyiso ni koro tudore mana gi Kenya e yor mbui. All right. To mondo mi kiseoro wach moro e kompyuta sorry, kiseoro wach moro e kompyuta to modhi e server, inyalo wacho ni inyalo ruchi. Ok nyalo ruchi. Inyalo delete, kata ng'ato nyalo wacho ni agolo wachno e server. To kotim gimiluongo ni forensic audit, ma en nonro matut, gimoro amora mise ore yor mbui modhi e server ok ruchre. Nyaka timne nonro matut. To gima bende bro konyo, nyalo konyo Azimio kod Kenya Kwanza e weche mag kiani yawo server gi gik makamago. Chuno ni nyaka los team ma dhi timo gimiluongo ni forensic audit. Gima gimanyo an ok ang'eyo, but gima gimanyo no, kod team ne forensic audit, mi iwach ni nonro matut ahinya. Onge gima inyalo ore server mi wach ni gino nose ruchore koro onge. Mano en gima pod inyalo timago. All right. Inyalo tim omany kaluwore gi ma jo siasa manyo. Erokamano ahinya. Erokamano Dr. Mark Matunga.